Jatend piny Kenya William Ruto ukoni serikal dhi tieko chuth wach mandhiyo kendo lal gi oganda jo Kenya masani ojimbore pacho kae. Kata kamano nyiso rawere mondo mi obed joluor kod jogo mantiere kod timbe makare. Ali Abich chako nowacho ni maro imore gi ripodno e yo machal kod mae. Kuom thuolo mokwongo jatend piny Kenya William Ruto ogodhoge piny e wach ndhiyo kod lal gi oganda masani kod wajimbore pacho ka okoni sirikal dhi tieko wach mandhiyo kendo lal gi oganda mondo rowere obed kod kwe. Jatend piny mane loso e finals mag tuke mag annual tournament mane obagi e alap tuke mar Raila Odinga e boma ma Homa Bay bende ne okone rowere pacho ka mondo obed joluor kod ji mane kare ka gikonyo gero piny Kenya. Mimi nataka niwaulize vijana wa Kenya, sisi wote tunataka kutembea pamoja. Nataka niulize wazazi, kila mzazi tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile wawe na nidhamu na wawe wangwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Ruto bende nojiwo ber ma jotelo tiyo kanyakla mar riwo oganda jo Kenya kane odok ne ondamo mane okawo matiyo machiegni gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaachiel kod jalar kom mar AUC Raila Odinga, ambayo tumefanya mimi na baba na sasa Uhuru Kenyatta ameungana pamoja na sisi. Mnakubali tuendelee ama tusiendelee? Tuunganishe Kenya iwe moja. Hebu nione wala anasema tuunganishe Kenya iwe moja. Asanteni sana. Mimi nataka niwahakikishie tutashirikiana. Odinga mabende noyuro kine nyasi mag tukego ne okone jatend piny mondo tiek chuth wach ndhiyo kod lal gi oganda pacho ka masani kod wajimbore. Odinga ne okone joma nigi ketho nego maki iluwo kod gi dwaro mar duond chik ma ok ni ndhiyogi kendo lal kod gi yo moko winjore. Hatutaki kuona dhambi ikivuka inaenda mwaka mpya. Vijana wetu wote wawe salama. Nimemwambia kijana huyu Ruto ni mambo ya vijana kushika hovyo, kupiga pingo, kupeleka mahali na kutajwa ikome kabisa. Wale ambao wanafanya mambo kama haya washikwe, wanaswe na wawekwe ndani ili tuweze kuishi kwa amani. Hata kama wewe unapiga mimi, wewe si adui yangu. Hata kama unitusi mimi, wewe si adui yangu. Mimi nimetusiwa sana katika social media. Mimi nacheka nasema huyu ni mpumbavu. Mpumbavu tu sio. Sisi tunataka kuwa na amani katika taifa letu. Nyasi no ne oyuore kod jotelo mopogore kamoting'o gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane en wuon welo kinde nyasi no, jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi kod jotelo mamoko. And Your Excellency, you were here with us in January last year for the 2022 edition. Ili mara yake ya pili, asante sana. Mwingine akasema ati anaweka mitego. Tukamwambia mitego utajitega mwenyewe sababu huwezi kutega baba. Alienda hakuenda. Alijitega hakujitega. Sasa umesema baba aenda AU. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.